Sono lipot machal kama. Ringa, Migori County. En okinyi kendo chieng' osewuok. Ka dhano ochiew kendo manyo yore mag yuto. Amolo e gwenge ma kuoyo kod yalo. Kendo kagoyo wang'a aneno ka yowuowi matindo rieyo dendgi. Ka e bathgi kocha, bende jogwenge moko nitiere marango gigo madhi mbele. John Gor gwela kendo pimona midhiero ma klab mosebedo kotayo miluongo ni Ringa FC kaloe. Tim mar Ringa nochaki e higni mathoth mokalo ka ndalo duto osebedo kothembni kendo ogore piny. Gor kod joringa ne chunygi ok otho kendo kochopo higa mar 2018 ne gichiero klabno. Nitiere nyithindo ma from around manigi talent mar mpira. Koro ne gichake, iyudo ka gibiro abira e pap ka gigoye, seche moko gionge kata mpira to gigo kata mpicha jwala moro manyachon cha. Koro from 2018 ne gigwela, to kane gigwela to nachiwora mondo abi, mondo abed kodgi wa promote talent gi. Shadrack Ojijo en kapten mar Ringa FC. Nochako tugo ne tim mar Ringa kapod ne entiere e sikund primar. Kanochopo higa mar 2018 mane ochierie klabno, kony nochopo. Mano miye thuolo mar gwelo nyithindo wetene kendo chako timo orako e alap mar Ringa. Bang'e kanyo nwonge kata uniform, iyudo ka samoro ka wan gi friendly kae to wanyalo tugo kata gi lewni mopogore opogore, bora tu chabla chabla, bora tu ni opponent obedo gi uniform nikech nwaonge go. Ringa FC nyaka sani tugo e lig adhula mar kor gwenge kidieny mar Nyanza ka nok mar omenda en gino mamonogi yuoro kata e tukegi mamoko. Jogweng' kaachiel kod joma chunygi ng'won ema osebedo kamako lwetgi. Kaka klabwa ni iyudo ka unyalo tugo to uonge finance moro mondo mi umanage go gino. Koro ing'e ni dhi chuno ni koro kachiewo gokinyi to mondo mi adhi amany pesa mondo mi afford kata boot nyaka akuong adhi amany. Koro kiduogo ku iyudo ka ibedo yani ol. Maintaining players kod gik mamoko tek. Koro nyalo monowa sudo mbele nikech e league matis ni ema wathembo gi pesa matis ma wan godo. Koro ka dipo ni wasudo mbele to onge kaka dwachaki. Tuke mag adhula e pacho kae osebedo kod midhiero ka riwruok matayo tukegi osebedo kiwilo seche duto. Omenda monego chorne klepe matugo e lig mapiny pok ochoponegi, ka magi gin moko kuom gigo mathiro dongruok mag tuke. Lewni, opiche, wuoche mag tugo to kod yore mag wuoth ka jotugo dhi e tuke manioko mar gwengegi osebedo ting' mapek ne Ringa FC to kod jogo matayo klabni. Bernard Otieno Odongo en jagoro mar riwruok matayo weche adhula FKF bade ma Migori. Gimosebedo ka hinyowa kabisa en cartels ma pesa biro in fact mana from FIFA. Nitiere some allocation ma onego bed ni biro down to the clubs mane grassroot. In, or these donations or include balls monego bed ni biro ne clubs mane grassroot ka onego bed ni wan gi training kits mago wuok from FIFA ma obiro or to the federation, then they roll them down to the grassroots clubs. But this one has not been the case. Gigi o ikelo gi malo gilal mana gi malo kono yo. Timbe mag njore kaachiel gi bedo kod ngima makare e kind oganda osebedi kijiwo e kor gwenge. Weche mag tuke en achiel kuom gigo ma inyalo sir mondo omi nyithindo thuolo mar yudo kaka gigero mich margi kendo chwalo lek ma gin godo e ngimagi mabiro. Adier mantie ni mipira ni bora ni ise gauge gi engage gi mpira ok inyal donjo e weche mag njore nikech o keep i busy. Inyalo bedo maonge time mag timo timbe moko manono go. Nikech for example kata kaka an inyalo yudo ka kata ka ne idhi e tich moro gokinyi tiparo apara ni kogik saa 8 to onego bed ni an e pap. Nok mag klepe mawuok e gwenge mag Nyanza en gino ma omako dho oganda mawuok e gwengego ka jogo matayo klepe matindo lero ni gin giwegi gin kod nyithindo matugo maber. ka thuolo ma inyalo mi jotugo gi ema onge. Kwayo ma an godo en ni giyud thuolo gibi e kor gwenge kaka Ringa wa ka mondo gi support klebewa matiso kaka Ringa FC. Nyithindo nigi talents to gi tekowa wawegi ok wanyal mondo mi watergi oko. Kwayo koro ichwalo ne jokanyo, jotelo mantiere e sirikal mamalo koda mago mag counties mondo ochiw sir e weche mag tuke, to ahinya ne klepe mapiny maonge kod nyalo. James Opondo, Ramogi TV. Erokamano James Opondo kuom lipot makare mar Ringa FC. Nyakwar Mgajwangi kanye mochopo e giko mar weche manyien mane oikoni e kidieny mar migago. Wawe kod chenro monuo mar kaka waneno bende miga weche mathoth kotenore kod mago matimore pacho.